Machiegni kendo luoro nitiere ni jopuonjre buora nyalo rem chopo lek margi madhi nyime kod somo kakoro kwan ma jopuonjre mapok odonjo e skunde mag senior medore ewi rem bedo kod school fees. Ripota marwa Simfros Okinda notwak gi jopuonjre maromo 10 manyaka sani pok odonjo skunde mana madhi juma achiel nyaka ne jopuonjre chak donjo e skunde. Kane jopuonjre chak donjo skunde mag senior, kwan mamalo ma jopuonjre manyotimo penj ma KJSEA kendo timo maber pod okwame udi ka giyuago koso omenda mar dhi nyime kod somo, gima koro kelo luoro ni jopuonjre buora nyalo biro rem chopo lek maggi. E kaunti ma Migori, Wycliffe Ochieng mawuok e ward ma North Kadem e sub kaunti ma Nyatike ma oluonge skund sekondar ma Kanga en achiel kuom jopuonjre ma okwamo. To mamwa ema dongo babwa nosetho. Mama onge gima nyalo timo mondo tere skul moluonga. Koro nakwayo jotelo, MCA, mbunge, kata gavana, gi ji te duto ma chunygi ler manyalo konya, ma ruoth odonjo chunygi mondo konya dhi skul. Gisani awinjo malit ka nyithindo moko kata nyoro kano wuogo nyisa ni gin kawuono gisedhi skul. Ochieng kod min mare Morina Koth osebedo ka wuotho koni kod kocha kamanyo kony, kata kamano nyaka sani wach ma kamano pok onyago olemo. An bende wala magoyo ayudo yuto matin en mana siling 200, to kaka nyalo konyo mondo mi atergo nyathi sikul onge. Akwaya. Wan gi migepe ma opogore machiwo kony, ma moko kuom gi Wycliffe osewuotho kuom gi kaachiel gi min gi. The latest en Elimu Coalition manyocha gitimo application kuom hayo marach. Applicants nyong'eny, joma nyokwayo nyong'eny, nyoko yudo thuolo no. Koro nyaka sani nyoseyudo duoko ni ok en achiel kuom jogo magikawo. Komachiele kadak ma ji yuto gi nie piny ma Mkuru kwa Ruben, Nairobi. Skundni ma bende isiro gi oganda mar Jobemfa. Jopuonjre maromo 5 bende chuny gi likni e wi ngima gi manyime. Wan gi nyathi moluongo Kadika National School, Chuka Girls National School, Meru Girls National School, to pok yudo opportunity mar dhi because parents ok nyal kabisa. Kata bedo ni gisomo kod achiedh nade mathoth, thoth jopuonjre skundni notimo maber ka chan ma pacho owegi ka gisare kendo gimoke e tie japuonj maduong' ka gimanyo konyruok mar dhi nyime gi sikul. I got 62 points and I was called in the school named Babadogo Senior Secondary. I need just a sponsorship. I need to be sponsored so that I can continue my education. Lilian Isinya mabedo dakete skundni en janyuol achiel mathuthni kod puonjo nyithinde 3 toka ne giwere kod wuon pare. Na nimekuja kuomba usaidizi kwa sponsorship kwa mtoto wangu ambaye ni Kilara Undisa. Alifanya vizuri lakini juu ya uwezo sina uwezo wa kumpeleka shule. Ilifaa waende mission date 17 lakini sina hata kitu. Shule gani? Ameitwa shule Chuka Girls High School. Umeshaangalia the way that I see many people going out Marekani to go and do operations, so I wanted to become a doctor so that I can treat them. I want to become a neurosurgeon. Kamano bende ne walimo kar reso nyithindo mang'aw ma bende en skul mar Stara e chuny Kibra. Skundni chiwo somo manono maonge chudo ne jopuonjre gi, gigero nyithindo gi biro bedo taya kendo rieny ok e odgi kende to ne oganda mathoth. Over 60. So it is a challenge for us kwa sababu watoto wengi hawajapata scholarship. Huyu mwenye alilidi pia hana scholarship. So my appeal is to well wishers. Watoto kama hao tunafaa kuwapatia matumaini. Na niko na vijana wengine pia wako hapa pia walifanya vizuri, wote hawana scholarship. Ningeomba sana wale wenzetu wenye wanatupata sahi kwa hewa, watuchukulia hao watoto wawasomeshe pia wapatie matumaini. Lek makata kamano dhi kanimo ka jopuonjre maromo 4 kamoting'o japuonjre mano wuo penj kendo bedo namba 1 skundni nyaka sani pok oyudo ka ginyalo dhi nyime gi somo. It's our Gongo boys and I am interested to pursue STEM as my pathway under pure science medicine. My name is Steven Blasio. In my national exam I managed to get 62 points out of 72 and my pathway is STEM, and under STEM I learned pure science and I want to be a doctor. Min Makilda Mutabi kod Steven Blasio jopuonjre manotimo maber ahinya skundni
Koro yuako wacho ni ok onyal kawo ting' mar nyithindo ariyogi komere koda nyithindo adek ma en go pacho. Watoto wangu wamefanya vizuri, wamepita. Hata mtoto wangu ndiye aliongoza, mwenye alikuwa wa kwanza, alikuwa na 68 points na mwingine amepata 62 points. Na mimi kama mama yao, sina niko tu hivi venye niko. Naomba tu mwenye anaweza guzwa aweze kusaidia watoto wangu. Ethuolo mokalo timo maber neno tiko mar dhi nyime kod somo. Mak mana gi ethuolo ni kata timo maber poni onge omenda nengo mar somo medo ng'awre pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV.